keyo. Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance olando ni othicho oko jaod bura ma Suna East Junet Mohammed e leo mar jatend kweth manok e od bura. Azimio kokalo kuom ogai mare Kalonzo Musyoka ema ochiwo lendono koyango ni koro Azimio walo jaod bura ma Suba South Caroli Omondi mondo ema okaw lemo ma jatend kweth manok. E lokruoge ma Kalonzo olando bende Azimio olando ni jogo mane odhi omako lemo mag sirikal koro oker oko e lemo mag Azimio mane gintiere. Mago oriwo jatend migawo mar mwandu manie bwo lowo Ali Hassan Joho, jatend migawo mar Saga Wycliffe Oparanya, jatend migawo mar Teko Opiyo Wandayi e kind mamoko. Lokruoge ma kamago kata kamano nenore ni dhi kelo liet bang' ka nyocha ODM olando ni owuok e Azimio la Umoja kendo ondiko ne jandik duond buche.